walwa rumbre moko penjo ni to maber koso ma ok. To iwache makare nikech gini koro biro mana kuom ji ariyo go jodolo to gi Kristo wiri kata joma luwo dinde gwego. Chike aila mage ma koro nyaka keti ne kanisa kapok odonjo ne jodolo. Bentiere chike minyalo ket ne kanisa mondo me kik wabed gi jok manie dinde magalagala. Aparo ni kanise ipuodho e buo migao mar sirkal ma ndiko kendo register societies, organizations machalo kamago. Aparo ni onego oridi ahinya wach mar yawo kanise gieki mondo ng'eni kiyawo kanisa ni en kanisa machalo nade, en kanisa ma oyiengore kuomi ng'ato achiel kende koso en kanisa ma nikod structures manyalo keto ji neni accountability nitiere kuonde makamagi, koso en kanisa ma wanyalo wacho ni puonjne chalo nade. Omiyo onego bed ni ji sirkal neno ni kanise midwa yawo kata jok masieko ni dwa yawo kanise nyaka gikelnwa kit puonjgi ang'o ma giyango ma gidwa puonjo. Machielo bende sirkal onego go tarubini kendo onego bed ni bedo kod system moro macheko ni to ang'o madhi nyime kuonde ka kuonde, e kona ni, e kona cha. Wan gi migepe mang'eny mag sirkal manyalo go tarubini no mane. Omiyo aparo ni mane manyalo wacho gi sani. Chike miwacho ni onego ket piny gi